X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kwachako twak marwa yanga Peter okinyi ma kawuono, World Elder Abuse Awareness Day. Ang'o momiyo ma en odiochieng' ma koro oket tenge mano mar neno ni otieg jopiny kata oket ng'eyo ewi ratiro mar jogo ma hikgi oniang' e pacho kae? World Elder Abuse Awareness Day nochakore 2006 kanobedo recognized with the United Assembly to gi World Health Organization. Koro kosetimore kamano to kech Kenya, like any other country, wan signatories to those events, nyaka wa participate in them. Koro wan wachako gino 2011, wachako 2011, lakini 2014 ema chakore. Koro 15th June mar higa ka higa en World Elder Abuse Awareness Day mabedo celebrated. To 15th June nyocha fall on Sunday. Koro nochuno ni koro wa celebrate gino on Monday and Tuesday. Wang'ni watime mopogore e national koni nikech chon nwadhi ga areas ma prone to weche mag elder abuse go. Koro nwawacho ni wang'ni waket gimiluongo ni symposium. Symposium ne waketo nikech ne wa feel ni symposium bring a lot of stakeholders on board. Okelo jo stakeholders mang'eny on board ma bende biro konyowa mondo watim gigi maber mondo ratiro mar joma dongo jodongo oriti. Ing'eyo ni kaka government wan gi budget mar timo gigi to wan gi joma iluongo ni state and non-state actors ma they are also very instrumental. One of them, kata un ka jo media go, nitie the role you play mondo mukony mondo gigi odhi mbele, mondo ji ong'e ni ratiro mar joma dongo should not be should be handled with care. Koro because of that, no wacho ni wa bring stakeholders on board from all over the country. Koro ne wan kamoro ni Kise. Emono wabedo nyoro to gi Monday. Koro kwasebedo kanyo to kwa bring jogi on board to wamiyo kata wabedo gi panelists. To panelists imiyo topic manyalo wuoye about these things, to the local persons to gi attendees be imiyo time mondo openj questions kaka inyalo rit ratiro mag jodongo. Jodongo ratiro mag onego oriti nikech the king'iyo constitution marwa, article 57 wacho ni jodongo onego bed ni live life maber man gi dignity, respect, luor and onego bed ni kata mana health wise bende wang'iyo gi maber. Koro kopo ni ji ok timnegi magi to feel ni jogi bedo endangered species. Wan gi counties moko ma abiro nyisi. One of them en Kilifi, one of them en Taita Taveta, one of them en Kisii, one of them en Nyamira. Ma kisebedo ng'ama jaduong'